Jopiny chopo kama koro gineno ni mondo mi gin kar kendgi kendo koro chopo kama koro giduok kod ko mar mondo mi gichung kar kendgi ka ginyiso sirikal moko kuom gigo ma gidwaro. Ka wadhi nyime ni chenro mar kawo pach jopiny e wich choko e apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua notimore counties duto 40 ma pacho ka 47. Oganda e moko kuom counties nowuok oko ka siro paro makamano ka giwacho ni Gachagua oserem riwo wi oganda. Kaka Lydia Okeo lero, moko kuom jod bura e kuonde chung od bura manie kaunti ma Nairobi nowuok oko kendo riwore gi oganda e kar bago romo mar Bomas of Kenya ka gisiro thicho oko Gachagua e apisi. En chenro manochakore sari okinyi makawuono kendo rumo sa 11 odhiambo. Jopiny nochokore kuonde romo ma otengi e counties mar golo paro e wach thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e apisi. Weche ma isego Gachagua gin kaka tiyo marach gi apisi, weche mag mibadhi, akwede mag dhoudi, donjruok e tije kaunti ma Nairobi, wacho weche mag athuye, rem yolo jatend piny Kenya William Ruto kod kuku ma jotend migepe, donjruok e chenro mag doho kendo monjo jang'ad bura Esther Maina bang' ng'ado bura mane mule, chiwo telo mabam ne oganda e kin mamoko. Support gik moko makosa manotima 11 go te ma onge kata achiel ma ok ago tik. Koro an awacho ni Gachagua dhi dala. Kar bago romo ma Bomas of Kenya e kaunti ma Nairobi nopong' ma oganda ne ok nyal romo iye. Chenro ma kamano yore gi thoth jo od bura ma e kaunti ma Nairobi kama oting'o jod bura mar Waraka TJ Kajwang', jod bura ma Kibra Peter Orero, jod bura ma Dagoretti North Beatrice Elachi, jod bura ma Makadara George Aladwa kod mamoko duto mane siro paro mar thicho oko Gachagua e apisi. Hapa tunafanya shughuli ya bunge, the National Assembly of Kenya. Thank you. Rawera ma osebedo ka kwedo piny owacho Kasmuel Makure noyudre kama liet e kinde mano ochungo siro paro mar thicho Gachagua oko kama noyude sir gi jo od bura karawere to neneno ka gimo ndhogo gi kendo omilo thumb jo od bura ma pacho ka. Unajua Gen Z power. Haya, zungumza na watu wako. Wa Kenya oye. A broken clock is right 2 times. Bunge is doing the right thing. And we want them to ensure that we see any person who wants to foster tribalism in this country to go. Gachagua must go. Gachagua must go. Moko kuom jopiny nowuok mager kaseo Gachagua kuom rem riwo wi oganda jo Kenya kendo nyayo akwede mag dhoudi ataro mar chike matao kit apisi ma omako. Koro osebedo ng'ama pogo jo Kenya nikech wan wang'eyo ni Mount Kenya, the Lake region, the Coast region, nyaka Turkana kucho wan jo Kenya, wan jo oganda achiel. Docho wacho nang'o? Ma en kambi ni makane okigo kura ne Ruto to onge gimitimo nade? Onge gimiyudo. Koro miyo wabedo gi chien ni kare ne okwago kura kare wan ok wan jo Kenya. Iwinjo? Koro Gachagua ocham nyanje owuon. En oluokore kende owuon, ochware gi tang'e owuon. Oganda mawuok nyandwat mar piny Kenya wacho ni Gachagua osebedo ka kwedo jotelo ma alworano manie piny owacho ka koro gidwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto oyier jalupne ka oya dhoudi mamoko ma ok alwora mar god Kenya. He has divided Kenyans on grounds of ethnicity into tribalism, clanism. You see, we have seen him as an inciter. He spreads hate speech. Sisi ni wa Kenya, si refugee. Tuko na haki ya kufanya biashara, hatuna utetezi na kabila yote. Wa kabila yote wa Kenya ni mondugu. The president should appoint a deputy president from a different region. Moko kuom oganda wacho ni Gachagua osenyisa chane jatend piny Kenya William Ruto omiyo konyal dhi mbele tiyo kode kanyakla ka koro gidwaro mondo mi owuogi apisi. Ing'eni ka oyieri ka jatendi okawi ni mondo uti kode to in iwuok yanye, mano ok en gima nyalo timore. Ok oikore mar konyo jatelo tich. En odwaro mana ni mondo obed biased konchiel. To gini en nobedo deputy mar oganda, mar the all people of Kenya. To koseyie mar mondo giti gi president kanyakla achiel. Mae jatelo ma ok onego bed e office. No onego bed ni nosegole chon. Nikech kok onyalo luoro ker mar piny. To ker e wuon piny. Koro odwa luoro ng'a? Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakaramogi tok lipot mar Lydia na Matero wa